investigations into each of the officers captured and identified in existing images and videos meeting disproportionate violence against members of the public and or who are suspected of or implicated in the extrajudicial killings of innocent Kenyans. Kakorodo bende ogolo chik mabende ni ogol mabende chungo ng'anyo e chuny boma ma Nairobi ka do wacho ni mano ne en ataro mar chik. Kendo do chiwo $2.2 ne jogo mane ochopo e do mar kwedo mokalo chik mane ogol mar chungo ng'anyo mora mora e chuny boma ma Nairobi. Jal bura e do ma malo Bahati Mwamuye wacho ni okang' mar chungo ng'anyo e chuny boma e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mar higa mokalo ne en ataro mar chik. Burano ne ochwale do gi jong'anyo 11 kane otelnegi kod Pareno Solonka ka bende ne gikwedo mokalo kang' mar chungo ng'anyo e chuny boma ma Nairobi. Do wacho ni mano ne en rocho ratich oganda. Do bende ong'ado ni obila nyaka to koro rwak uniforms magi kata lepgi mag tich sa asaya ma bende gichiwo arita e kinde ng'anyo mora mora ma bende obagi e chuny boma mar mondo fwenygi e yo mayot. That any law officer deployed to ensure law and order in the course of an assembly, demonstration and or picketing must be uniformed and shall not in any way hide or obscure their face so as to render them unidentifiable. Komachela ni jatend